Bire kaunti nende Kisumu modo ni Chiliel moro manyinge Eunice Ogola mawuok e gweng' nendo Kapunje Nyaera Kisumu West Sub County nende Kisumu koro kwa jogo eko machoni gi ng'won ka achiel kod piny owacho mar mondo miyo yie okonye oyud thieth ne nyathine mawuowi ma jahigni 13 manindo Brian Ogola magie kinde niendi tuo nendo mar kansa manindo mar prostate kana momako jogo eko machuo gie kinde niendi koro oketo piny akotwa koda Kala TV oyango kanyendo ne nyathine nendo noyudi kod tuo mar kansa stage nendo mar 3 higa nendo mokalo kendo gie kinde niendi gisetemo to kata kamano pod otamogi ka gikwayo mar mondo mine kaka anyalo resgi kendo giyud konyo. Brian Ogola nan general dwe mar auchiel tarika 4 ne nyathi ochako yudo thieth bang'e kane osechako yudo thieth dakteche nogomo ma nyathi nokotieko thieth mare mano miwa discharge waduogo kode dala gi sechego nyathi pod ne ok nyal timo gimoro amora kendo ne pod tuo. Akwayo mana jopiny joma nyalo konya mondo mi nyathi matin Brian mondo oyud konyruok oyud chang niki konya mondo mi nyathi ochangi. Tego mano nego beni ichuoye godo gadno en 40,000 bachiel kod yedhe rembende ni bechgi ni malo. Koro akwayo kunyalo yudo na gimoro manyalo chopo 100 mondo nyathi odhi godo mbele mondo oyud konyruok jowadwa. Amoko an piny kalure ka jaoda notho nyithindo manoweya godo ok anyal yudo yor konyruok. Konya uru jopiny kama Nyasaye odonje chunye mondo mi okonya mondo mi ambe chunye obede gi kwe. Koro miyo jowadwa an matek e ngimana. Nyathi nigi rem moko nyal yudo kwe. Oywagore otieno te oywagore odiochieng' oonge kwe. Anena gi rem seche duto. To yor yudo yath mar rem ok anyal yudo. Kaluwore gi yuto mara. Beche ni malo ok anyal yudo. Siling 3,600 to ting' 10 otiyogo achiel odiochieng' kodiochieng'. An gi nyithindo 6 gie sani, wuon paro notho 2019. To nyithindo 6 ma an godo gi nitie 2 ma ok nyal yudo konyruok mar dhi skul. An ja grade 10, ja grade 7. Gin dala kae yo skul ok nyal dhi kaluwore gi tuo ma an godo gi yuto ma an godo bende ni piny. Jatuo ok nyal dhi skul chakre ne obed chakre higa mokalo dwe mar 8 ok onyal dhi skul. Nikech en ng'ama ok wuothi olosore kama obedi. Kwayo ng'ama Nyasaye nyalo donje chunye mondo mi okonya mondo ayude konyruok mar tuo mar nyathi. Thieth pod onego bed ni dhi mbele general to yor gik mane daktari ondikona ok anyal yudo. Idwaro ni mondo otimne test mar 20,000, 10,000. Yath mondo onego bed ni ichuoye to yadhno en 40,000. Thieth pod dhi mbele ok anyal ng'eyo kuma thiedhni dhi chope. Konya uru jowadwa mondo nyathi oyud konyruok. En nyathi matin en ja 13 years. Onego bed ni sani koro nya dhi e skul to ok onya dhi e skul. En piny. Wakwayo kony mondo mi ukonye nyathini kaachiel gi mamani. En mama ma Chiliel odhi makare. Ng'ata ma Nyasaye nyalo donjo chunye nyaka josiasa duto te obed MCA maro obed mbunge obed senator nyaka our honorable excellency William Samoei Ruto kanyalo winjo wachni mondo mak na lwet miyo ni mondo nying Nyasaye oyud duong'. Kopogore kod wach mar nyathi kende kata rangae ka en kod rem mang'eny en kod nyithindo matindo kaka ginyalo konyore onge. Ndo tela tino huko anyara sembo adiera gomo ma dakteche omiyo koro wakadhe weche moko ne wakadhe kadhani especially Kenya kae kod health momedo devolve okonego bed wakadhe gik makoro wakadhe gi nyathino osetuo to ok ber no gimo tuo oduogo dala otuo to ok en tuo monego thiedh dala kae en tuo monego wuotho kendo monego kony ngima nyathi emomiyo wan kaka moro achiel ni mondo jo health group odonjie tuo ni kinyalo kony nyathini to mondo konye eni rem nyathi mok nyal nindo min gi ok nyal nindo otiyo gi painkillers ma min gi kuchopo godhiambo pile wuotho kuom jokony mondo oyude painkillers gi bechgi ni malo. Wakwayo Samaria mwema wakwayo ji duto donjuru mondo wanywa kamoro achiel. Ma en ngima monego ringo, ma en ngima monego kony nyathini tin onego bed ni kik owewa korom kama otin kendo pod waduo. Okero ni piny owacho ka achiel kod jogo eko machon gi ng'won koriwo jotelo biro thuolo mar